Ikruok oseketi ne makare ne tuke makelo kanyakla jotije mag counties duto ma pacho ka motis ni Kikoska mibiro bagi e county ma Siaya giko dweni. E twak mare gi jofwambo, jakom mar Kikoska John Ang'awa owacho ni tuke ma kamagi chiwo thuolo ne jotije counties mopogore opogore mar sumo paro e wi yore mag chwalo chenro mag dongruok ne jopiny kod sumo kido gi timbe mag ogendni mopogore opogore. Tukego ibiro bagi chakre tarik 24 mar dweni kendo biro kelo welo mohewo 10,000, gino ma biro bero yuto kod ohala e kaunti ma Siaya kojiwo weg magawa mondo oti kod thuolono mar bero ohala maggi. Kikoska oting'o tuke mag adhula, opira misuyo e kind tuke mamoko. Kamano mwadhiga to wabiro ga ji maromo 10,000. Ma sani jo Siaya oikre ni welo biro moromo 10,000. Welo moromo 10,000 gi chiemo. Welo moromo 10,000 gi nindo. Welo gi wuotho koa ka kacha matiende ni transport nyaka bede. Welo gi oromo irito maber e yor security. Koro akwayo jo Siaya gi muolo ni girwak welo te mok ging'iyo ni gia kanye to gibed kod otende mang'eny, giyaw otende gi kuonde ma kata olor mondo ochier, giket chiemo mang'eny mopogore opogore. Sama waromo nitie gima iluongo ni cultural exchange. Nikech communities gi romo kargi kaka gin 40 something tribes in Kenya. Koro wanene kaka jo Masai gin, ang'o madwa kop kuom jo Masai, wanene kaka mar jo Coast gin, ang'o madwa kop kuom gi, mondo culture, nikech culture en gima dynamic ma pod dongo, mondo culture marwa kata ka mar joluo ni, obende walose ma ka nitie gimoro watimo machalo ok ber ahinya, to jomoko nigi margi maber, to wabo wakawo mano wariwe marwa ni.